en mana diango onyuole a kwade ruto kata ker machielo e bedi World Bank ripo dokelo mana pesa ok en pesa sirikal wajo kata ka World Bank okelo sirikal lo kawe kero rego kode yor siasa lino aloro wach mar mbadi gusuru e duto ka mentiere kar kanyo en mitiyogo e yor siasa to gitiyo kode yor siasa orange yo machala nikech ng'ano wacho ni fairness onge ka en low income anaza mirango middle class to dhi bedo kama chal nade. Ingeni a country ok piny ok nyal riembe maonge tax. At the level ma Kenya ntiere, we cannot be a tax-free country. Taxes gi, this is what keeps us going. We cannot repay the loans ka taxes ka onge. Ok wanyalo loans to develop other projects ka taxes gi onge. To the moment ma CS okelo option mar ni odwa fuongonwa ushuru. Adieri ng'ama earn less than 30,000 mano ng'ama yuto ne ni piny kabisa. Mana kaka nowacho ni pesa no romi mana gi joodi, in owuon gi chiegi. Kawana kaka nowacho donge. Ok rom kata mar familia en yuto ma piny kabisa. To ingeni deductions mitim kaka shagi, they are also beneficial ne an individual ma an. Nikech gigi dhi konyi no wuon health insurance gi kainago. Ine ma gigi dhi konyi. Lakini ka yuto ni piny sana, ingene japiny feel nango survival dhi bedo matek. To mae gima kelo frustration. Koro kokel nafuno ne joma yuto gi ne piny kabisa to gima ber. At least as they grow to achieve level makoro gichope taxation, at least that pressure mar ngima ok dhi bedo. Emomiyo ingeni jopiny mang'eny ok understand gi, our leaders ok understand gimomiyo the youths gi joma yuto gi ni piny suicidal cases no dhi obedo malo. Iyudo kidhi tiyo matek to salary ni en mana 20,000. Kose tim deductions ka dong en pesa matin malich ma ichulo mana rent gi transport. Frustration dhi mbele bedo malo. To koro jok ma yuto gi at least ne chakore gi 30,000 ka. Ingeni taxation ni bobedo reduced. 5% is not a small percentage. Kin ng'ama osebedo gi payslip mirango payslip ni maler. 5% is not a small percentage. Let's embrace this. Kendo wakwayo the president gi CS giket gini mondo obed into place. Mondo kiko beda politics. Obedo politicized ka gini no kodhi otiyo. We will take it as a PR stunt. Lakini nyaka gisani ko bedo implemented, we will believe ni indeed they had Kenyans at heart. Gini nok en mar siasa. Yes. Ero kama na mano ka gikede chuny jo Kenya bende girango dwaro mano mar oganda jo Kenya kamora mora ma gintiere weche githoth anya mantiere karkar bende ka kang machielo mar mondo mi waneni wago kang mai wach motieko godo kawuono to dano rang wacho mo weekend ji dhi lemo ji go siasa bende kanisa waloko twak wadarango gino mane Marago wacho kaito gino mane Marago wacho waluwe kanyo gi mane William Ruto wacho kotene kod wacho siasa kod lweny matimore e kanisa en seyo ma ibione sirkal ewi weche duto